samoro gichako tich to hang koth biro to lal, winjo bed ni timo ang'o? To be paro ni wanyalo rito koth no kende koso winjo bed ni en kinde koro county government kata jok manie sekta mar pur ochak manyo yore moko be? Gima nyalo wacho Lydia, kaka wasewacho ni koth dhi bedo mang'eny, nitie nyalo moko ma dhano nyalo timo. Dhano man kod ute mag opanga ka ginyalo timo gimiluongo ni rain water harvesting, nyalo konyo bende maber. Ka koth olal tinyalo timo gimiluongo ni irrigation. Lakini kaka wanene kata kaka wamenye jomodak alwora mar Lolwe, wan gi hao diriyo. Nitie koth ma Indian Ocean, to nitie yamo ma Indian Ocean to yamo ma Congo. Koro piny western alwora marwa seche duto koth nitie. Mak mana kuonde machiegni ahinya kod Lolwe, Victoria. Niwach ang'o? Nitie seche moko ka chieng' rieny, nitie yamo mawuok maran parallel, iluongo ni divergent winds. Yamo ilano ok nyal kelo koth. Koro ibiro yudo kaka Imbo, Uyoma seche moko tuo. Koro ji manie area go akwayogi ka ginyalo timo rain water harvesting. Kapo nono koth otamre chwe, mano nyalo konyogi. Erokamano. Seche ma koth chwe kendo ma koth biro